Juangi sani dakika 30 tok sangwen wadhi ni kaunti ma Kisumu kama wantiere gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo mna winjo yo makare Kisumu chio nade to japiny wachangu kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo kotende kod chochni mago menda e mbalariany ka otwak. Wado ni nitiere pek mopogore opogore ma bende sani jopuonjre mowinjo bed ni riwore mbalariany mopogore opogore kaloe kotenore kod kata hola mowinjo bed ni giyudo ga e seche ma bende owinjo gidonje mbalariany gieki. Wawinjo ne pach jopiny ni to gin gi penjo mage, gin gi ote mage, to gin gi ywak mage kata maginyalo kelo kata chwalo e nyim piny owacho kotenore kod weche makamage machiegni. Achako kodi king'iyo kamere mondo inyisa ni to kotenore kod wach ma wan go kawuono, chochni e omenda mar mbalariany mowinjo bed ni nyithindo yudo okonygi e somo margi mar tiegruok e mbalariany mopogore opogore. Inyalo wacho ang'o cha gi nyingi? Kwachako gi nyinga ni luonga ni Job Omondi. An otie Jua Kalika. Kagolo pacha e wach mar somo mar university, aneno ka nyithindwa mang'eny dhi dong' oko nikech mokwongo ng'eny nyithindo tieko form 4 ka pod moko tieko kapok ochopo 18, 17 kanyo. Moko be tieko kada gi 16 to helb ka dwaro joma nigi IDs ema dhi yude. Koro kagolo pacha aneno ka nyithindwa dhi dong' oko mang'eny nikech ng'eny nyithindo yudo ka tieko form 4 ka ni 17 years old. Koro gini dhi hinyo jonyuol, to ng'eny jonyuol onge pesa. Kaluwore gi Kenya ma wantie sani, pesa onge, to wach mar scholarship mokel cha be okane kodhi donyo maber nikech Kenya corruption ng'enye, ma joma dhi yudo scholarship no gina joma ong'ere kaka wang'e Kenya kaka sani. Corruption dhi bede ye mang'eny ma jomodhier ka gin gidhi dong' adong'a oko, joma nigi pesa ma dhi somo e Kenya mwadhieni. Atieko gi kanyo. Erokamano machiegni. An nyinga Duncan Ochinga Jode, awuok dala ma Nambokana. Wach mar nyithindo madhi university, waneno ka pek dhi bedo kech nitiere pesa mane miyogi. Anawacha gi dholuo, nitiere pesa mane miyogi to sani pesa no ng'adi. Koro ka ng'eyo nade ni Kenya ma sani nyalo terowa kanye, waywak ne jatelo mondo jatelo ng'eyo kaka nyalo duogonwa gino mondo wang'e kaka nyithindo nyadhi e university e yo makare. An mane pacha agolo machuok to mane kaka an. Erokamano. An gi nyinga an Calvin Odhiambo Tieno. An ng'ama odak Kajulu. Wach skul ne hinyowa. Kwa ng'eyo ni Kenya en mar jomomewo kose en mar jomodhier. Nikech chakruok sani koro ng'iso ni nyithind Kenya jomomewo ma dhi skul. Gik mene gigolo gi mene konyowa nikech sani wang'iyo mana moro matin to wamedo gi margi cha to watero go jogi, to sani ka gikawo ting' te giketonwa, mano ng'iso ni kare ok gidwa nyithindo dhi skul. Erokamano machiegni. Yes, kikalo kuom nyingena, an iluonga ni Okinda Lester kawuok Jua Kali Industry. To an kaka janyuol na kwayo sirikal ma piny Kenya ni sani Education Board oloko gik moko mokelo midhiero kalure gi weche mag somo. Kata kwarango yo mar HELB, Higher Education Loan Board, nocha facilitate quite number of students kod yore mag gik moko ma janyuol ok nyal kata fo kaka rent. E migawo mar somo wayudo ka nyithindwa moko mosechopo at year kaka 3rd year gi 4th years gin nyithindo modak oko mar skul. To yudo ka kidak oko mar skul imiyo janyuol tich mayot nikech sechego ipango odi ibet tidhi skul, to kochopo sama koro ni board mar Higher Education Loan Board ok nyal chiwo omenda e sama winjore, to ken gima long'o. Koro akwayo migawo mochung' ne weche mar somo notem emphasize e mambo kod e weche mar tudore kod weche mag Higher Education Loan Board. Asto kendo challenge mar ariyo en ni koro sani migawo mar somo temo kelo okenge moko mok nyal konyo nyithindo mapok oyudo kitambulisho. Wakwayo migawo mar somo ni utel ne nyithindo duto mondo gibed e level mar
nyalo bedo marom. Ero kamano. Thank you. Machiegni mana kwa tieko? Yes. Mokwongo karawe nyinga iluongo ni Odhiambo James e county ma Migori. An one of the parent man gi shida mpogoro ayudi e Kenya ka. Kane president kao piny kata kano timo campaign wan wang'e ni wadhi bedo jomoko ma at least to ka koro chako ketni osigo mapek mok nyalo waka kwa parents ok wanyalo. Koro na kwa Mr. President ene mano ochako gini ogolo gini kama ne nitie. Koro akwaye kaka a voter ni owuo ochako dog o the drawing board mare ong'eyo ko nyalo konyowa. Wan mokwongo tich onge, pesa onge, nyithindo bende ywak dwa dhi sikul, kaka watim onge kaka parents. Koro akwayo ni Mr. President in min gi teko donji e gini mondo ikony parents inyore. Ero kamano nyabo kawo agenda mogik mondo watieka machiegni. Karibu. Ngeni joma miyo bende tinde tingo ting machiegni. Hazana jina. Asante sana kwa majina, naitwa Crescencia Gesare. Mimi ni mwanachua kali. Kitu nilikuwa naomba serikali sana. Mimi ni mzazi na niko na watoto wenye wanasoma, lakini shida sana ni school fees. Sana kama serikali ili allocate hao watoto wa university pesa, vile ili allocate tena wakacancel. Sisi kama wazazi tuko na shida kubwa, changamoto. Hatuna hata school fees ya kupea watoto, hatuna rent ya kupatia watoto, wengi wata drop juu hakuna pesa. Serikali iangalie sana ipatie hao watoto pesa. Hiyo ndio ombi letu kama wazazi. Otherwise isipowapea watoto wengi watakaa nje na watakuwa machambazi. Asante sana. Mogik. Mokwongo alilunga ni Jayalo Joseph Ayo. Ati wakalika to moloyo ni wach ma skul no osebedo ka inyo mang'eny to moloyo. Kaka an githindo ang'wen, machiel nitiere Kenyatta University, moro nitiere KMTC, to gi kindegi nyo nyalo tamo nikech nyo ne wayudo basari chon kod Elblon to tinde gionge. Koro akwa sirikal koyie to konyo mondo me wayudo ka dwa konyo nyithindo matindo. Kata sama wuoyi sechegi wan nyithindo dok e wik makinyi e skul, to ka poni onge pesa nyiso nyithindo ok dhi somo yo makare. Ne wakwayo sirikal manitie mondo konyo mondo mi nyithiwa osom yo makare mondo mi ngima obed makare. Nikech gima owuok kamano ka an jajo kali pesa ma an go matin atige e skul borumo te as bang'e kendo nyathina ok dhi koso tich, nyiso ni ngima wadhi rumo kamano. Koro akwayo sirikal mondo okonywa kod basari kod pesa mare Elblon mondo wagero nyithiwa, nikech koko timre kamano to seche moko ok wabidhi maber. Kuom mano akwayo sirikal yo mamuolo mondo konya sirikal manitie. Ero kamano kawatieko. Wawa makni ngikacha. Ani duongan Morris Odhiambo. Aja Kisumu, an jajua kadi ana kwa mna sirikal wan kaka wan jomong'ol awu lo jomong'ol wan waonge tek kaka jomatiyo matek. Sirikal one kaka nyithindwa sana, an kaka nyathina nyicho tieko form 4 kaka sani tich matek, pesa onge kaka dater nyathi e college otama nikech pesa onge sirikal. Wakwa kaka sirikal mamarwa masano entie ong'iwa kata kanyalo miwa kony moro mondo at least nyithiwa bende osom kaka ma jomoko. Kech kata kwa ling to onge kaka dwa yud pesa tich pesa mima moketo maru ikonyo help ni okonywa go kaka wan jomong'ol gi obendo ng'iye karwa benwa vote mana kaka jomoko. Ero kamano. Luongani Robinson Otieno, ae jua kali Railways Wadka. An mokwongo wach skul no sethago wiya marach nikech sani Kenya kaka ing'iyo nitie nyithindo moko mariek to jonyuolgi onge pesa. Koro kata kibiro jua kali kani manyo titiro ka janyuol wuotho gi tiende kabiro kendo iro koparore wang'a ahinya to nyathine osekalo to kamano yude pesa ma onge. Koro gima wakwayo Mr. President marwa William Ruto mondo mi okonywa gi help, pesa mar help no okonywa nikech nitie nyithindo moko mariek to jonyuolgi onge nyalo. Notimo campaign ni bottom up. Koro gima wakwayo mondo mi wambe onewa
aonge mang'eny kama kwae magi mago. Erokamano nyakoro Mogajwang' adwa natiegi kanyagendo aneno ka un gi paro mang'eny but nikech saa bro chuno ni aduoke studio wabogo mbaka mathoth tok mind. Sharon, jopiny ni kod wach kotinyo kod wach somo kaka ing'eyo ni somo ema loko ngima ng'ato, omiyo jonyuol ochokore kandi kendo gin gi paro mang'eny, gigombo ni gigol kendo gichwale nyim piny owacho kotinyo kod wach chochni omenda mag mbalariany. Kata kionge penjo moro amora kumago mako kuom paro mopogore opogore bende wuok kuom jonyuol e twak ma wan go. Dang' na bed kuom isechegi mondo idhi nyime edhi kod twak ma bende wan go e studio. Sharon, an kuom kionge penjo inyalo dhi nyime. Millicent, awinjo yo makare